wuodwa itimo ne gik machalo kama. Rafael Tuju kale midhiero ma entiego ni en ang'o mantiere kae manyalo bedo ni itimo inyalo timo yo machielo mopogre mar mondo mi ores kama gintiere ka nikech sirkal tero osewacho ni sand mowacho odiochieng' manyoro en mar manyo sympathy kar mar mondo mi one ni oroma moro kata ma ng'ato wacho ni ng'ane kale midhiero mapek jopiny gi kama gintiere bende gin gima ginya timo sani koso gin osekalogi. Gimokwongo ma anyalo wacho ka ayie gi daktari ni I empathize gi Tuju. Loan en ga gima mit seche miyude cha nikech en confirmation ni in gi capacity. Ok ji mang'eny e Kenya kama nyalo yudo loan mar 900 million kata 1.2 billion doing. To loan kochopo sa chudo ok en ga gima yot ne ji mang'eny. To gima nyaka wakwong wang'i wach loan mar Tuju ni gini ne en private agreement. Bank miwuoye wiye ni major shareholders gi 3 governments. Mano mokwongo. Tuju ma wawuoye wiye ni be en ng'ama osomo momiyo everything mano sign nong'e gima no sign nondikne gi kisungu to kendo jo lawyers ma en godo bende nomiye advice. Koro sani kwanono siasa ma wach loan ni osekawo to nyaka wang'i weche adek. Mokwongo kaka wabedo involved kaka oganda maluo. Loan ni ne ok okaw gi joluo. To ka koro wadwa ng'iyo Tuju ka wuodwa ma isando e town ka to nyaka wakwong wawach adieri. Taneno ka jopiny wacho adieri ni dine be ni nitiere injustice moro mosetimore maduong'. Joluo ok rit ga. De koro wan mwaluoro dala nene ndo gi kidi warite. Ng'ama nigi wacho bi owachi. Lakini ji mang'eny osesomo wach ni ka kwasomo gima ne banko wacho to gima Tuju be wacho. To gima sani koro sirkal be wacho. To kwane ka nitie ng'at achiel machomo waga dieri ma jopiny nyalo mako mawach ni gima kama ok onego timre ne Tuju. Mane ikawo Miguna itiele e ndege gi thuon. Ne ji neno kuma injustice nitie donge. Oganda luo noringo nyaka airport. Nyaka Raila Odinga noringo airport dhi konyo Miguna. Ka indie idhi ringo Karen kidhi konyo Tuju e yo mane. Manyo weekend ochopo to wawinjo ni Tuju olal. Ne an e Nyando. Jo Nyando nosechako wacho ni ouko Kaseda be nolal mana kama. Weche nosechako wachore mang'eny. To sirkal owacho ni ka in e Kenya ka to ging'e kama intie kama ininde gi jok monindo machiegni kodi. Sani kawuono Tuesday wanyalo wacho gi confidence ni Tuju ne ok omak gi ng'ata ng'ata. Tuju go karata. To kwanono siasa maber nyaka wang'e ni Tuju ni owuon be sani oseyiero osiepege. To osiepege moyiero gi gin osiepe mosebedo ka wach kidnapping ni ging'e maber. Wach abduction ni gisetime in the past. Koro ing'e ni kosiepegi ni ka endie to osiepegi ma sani ni buti madongo dongo ma piny ong'eyo. Gin osiepe ma oseyud ni timo fake abduction ni ging'eny godo. To imbe koro jopiny fwenyo ni over the weekend ni in gi another fake abduction. Ing'e ni koro mani itemo manyo emotions kuonde mang'eny. I-confuse ji. Jok mane nigi huruma ni masira moro bino omaki. Koro chako penjo ni to Tuju piwo iwa. Loan no sign kende. Ong'e kaka no sign loan. Weche koro semuome. Koro omanyo ochal ng'ama pia ora tero. Kato yudo mana lum. Ang' no moke lum nendo. Kowe ni yien. Koro kwanono wach ni kisiasa to nyaka wanon gimomiyo sani mokwongo wach abduction ni obedo. Mar ariyo ok o engage court. Ok o engage the legal court, o engage court of public opinion.
the public opinion mo engage ni osiepe moka oketo bute onge gi historia malongo kech to kata ka koro wawacho ni wakau Ruto wakau sirikal wakete e wachni king'iyo kama ne iwacho ni nomake gi thuon Tuju no bet tung Kalonzo bet tung to police bet diere seche me police obiro make to idoga police osewacho nango ne wang'e ni ene e dalane kata seche manu report koro odwa ng'e gimomiyo no report ni no we family ne odhi report to ento kare ne en mane e dalane kata sani ka ane oda to jaoda odhi report na lal kang police oseyuda to nyaka anga wach machi koro wach ni nyaka Tuju wachi ma kik wawuondre kamano ene kanyo endo nitie gima temo wacho ma akelo bende ni